To kapod wan mana e boma noero kata e kaunti noero ma Kisumu, en ni e seche ma bende koro welo mag ODM e kaunti ma Kisumu kayo machiegni. Jachung' malaro kom senet e kaunti ma Kisumu Okil Tom Ojienda otero campaigns mage e gwengego eko mag Nyakacha e kuma okwayo jopiny mondo obi ogone ombulu e welo mag ODM ma bende itimo chieng' tich ariyo mar juma manyien. Okil Ojienda olero ni en ema bende oromo bet e kom seneta ma Kisumu kaluwore gi lony kod chia mar telo ma bende en godo. Okwayo oganda ma Nyakacha mondo oriwre gi oganda mawuok e kuonde chung' od bura kaka Kisumu East, Seme, Kisumu West, Kisumu Central, Muhoroni kanyakla kod Nyando gigone kura kochopo chieng' tich ariyo. Oganda jo Nyakach ma bende noromo gogo eko to osingo biro yiero jatelo noero e kindego eko mag welo. Wang' Senate biro nyaka Wang' Senate biro nyaka kawuono kawuono katito kae wan gi katito declaration ni Senate biro nyaka dong mana adier ji adi mabiro golo kura ma wadhi gono kura. Bas, kamano, erokamano. Nyakach kae wasebedo gi ywaruok mar koni gi koni mag welo mag ODM. To wan gima wadwaro, wan jok wago kura, ok kwanwa kura. Wan gi seneta marwa mwahero kaka Tom Ojienda, Raila owe pangowa kaka odwaro. Wadane ya, wan jo Nyakach, wa declare, wadhi e nomination. Koyom To gima nwayudo ne wan jo Nyakach wan marach. Koro wadwaro jatelo kaka ng'at ma Tom Ojienda manyalo teronwa weche malo kuchocho mondo mi wayud pi kata Nyakach ka. Nyakach ka kidonje onge kata ndeche kech county government pesa maya malo ok chop e county government. Iyale kucho to ok ochop ka. Koro wan gima nwadwaro, wadwaro jatelo moro machalo kaka Tom Ojienda. Wadwaro ni gigo obed makare mondo Tom Ojienda odhi otinwa. Ma en Rose Odika, a Nyakach constituency, e North Nyakach ward. Ojienda profesa madwaro seneta ni. En ng'at ma chunye ler kendo ka wang'iyo to odhi loso ne Kisumu County. Nikech tich modhi tiyo en tich mar yalo bura makelonwa pesa e county. To ong'iyo bende kaka pesa ni tiyo. Osetiyo kod jopiny maber kendo wamor kode. Ma gima wadwaro sani ni sa 2 okinyi Ojienda osedhi. Vijende wetewa, dagomb mana wachonu ni ng'ato ka ng'ato kik we kura nind oko. Kura konindo to wadhi ketho gik mang'eny kendo wadhi hinyore. Watem ng'ato ka ng'ato kucha kik nindi. Ng'ama ong'e ng'ama ng'ato ang'ata mong'e no wadgi no ok ogo kura item igolo wadu. Kik owe kura.